ni maber. Mano koro process monego omanya offline. Watch okay teach matek. Mano en gimoro monego abed offline kod ikaloso kode. Ok tek oyot en gima inyalo timo kata e odi kacha. En ohala minyalo timo kod jirande ni nyithind school mani area mari. Ok odwa profit mang'eny kata kin gi 1,000 to tijno yot tiyo. Mano yot ahinya, mano gima nyalo konyi. Abodwoke omanya offline. Omanya offline, ibo bedo kise ni offline onyalo yudi kata kanya maybe kokale yore gi mag tudruok. Wabo wacho kwa dieko. Mar mondo mi obed kod nyalo mar manye. Kata kamano Lisa, kopogore kod tijno mar loso yoga, bende ni wacho ni niyudo thuolo mano mar tiyo kembe mopogore opogore makoro nisebedo ka itiyo. Thuolo ma kamago niyudo gi yo machalo nade, to bende kopogore kod mano bende nitiere gima chielo mitimo minyalo wacho ni an kaka Lisa kopogore kod tija ndeka kawuono kata nyalo wuok e tija ndeka to ok ne abo beta ot anindo intiere kod wanyalo wacho kod ngere ni fallback plan kata bedo ni pod in nyathi school. An gima wacho angiso dhano ni an iluongi denda ni polymath. Polymath en ngama multi skilled. Unskilled e industry yoyote. Ken acting antie, ken cooking antie, ken IT ma Millicent ntimo abe antie. Onge gima kia timo. To lingana gigite kana bedo piny arango gimane man perfect. Ok perfect ahinya. Mane manyalo timo. Tich ok many ni adwaro na bed daktar wacha somo daktar. Tich imanyo niya ayie timo gimantie. Inyalo bedo daktar tingisi ni wan kod baseners kata wan gi cleaners. Inyalo tiyo cleaning. Itimo gimo omi. The more itiyo kanyo, the more ibo yudo ni persistent mari kod hard work mari mitimo. I work smart. Ok ni wach ni kingato gitima tek, work smart. Kaka the more I work smart cha, kamane kaka iwaro ni ngato nitie ngama niniga. Aparo Jeff Koinange ngama inspire mang'eny, asero mokode mang'eny ahinya. No wacho ni gimitimo sani nitie ngama neno. Tikie ngama neni en ngama chal nade. From there an kaka nadonje tije na masetimo mag marketing na this school a team business to kaka lecturer no puonja ok en gima neno oko kae. En jo naromo kod rowere mawete na magitimo to negi naneno ka ginyisa ni ok give up. Don't give up makata tek na dikati neno fallback kata gik moko kidhi ka kidwaro. Kiki stop, kiki give up. Kikitem weyo gimitimo ni ngani ngeni anadwa na bed. Alafu the other thing kikirang wadu osudo mbele nen beto riembo mtoka to ini yongego. Kikine wadu ni eno dakiot maber tine okinyal to the same people. Kimora mora diga kod purpose kod yomos. Itima tietia umos gi kinda mari kaka nanyocho ni kinda. Iketa kinda tibedo persistent to ginibo ido mbele. Gima beno konya kendo mayudo tijene kampuni go. Aja loso kochopo kar business aloso mokadoka ken offline okalozi gainya lakini kochopo samadoro gimora abedo persistent man very many people can assure that I'm very persistent kadwaro taboyudo mai gima dwaro nyaka yude atago gaji manyaka bed ba yudu ngano wachin koro kel nyako ni kampuni ko lab meeting with her oinje gima dwaro aselga skills mara macho ni kani media unperfect martimo hosting kacho na ni picha ngego picha kacho ni video ngetimo video asel skills mare matimo konya kikirang ni gimoro mi pesa mang'eny kikirang ni ati adwa na ana 100,000 kuom gima timo matin mi yudo ka kata wono ningsaga ni ngato kado chako hala chon inyeo sweet packet achiel idhi uso sweet ni ngeni ki use silinga bicha drio to inyeo e silinga achiel mano profit ma silinga de ki multiply silinga de kod packet mzima almost 100 mano ngido profit mar list makendo kiny mi hopes masudo gombele koro kikirang ni gima yudo kae tin kati yudo 100 kati yudo 300 tiya gi kinda pesa mang'eny gi mang'eny midoro maduong' no ok en gima boketi mabor matin mi yudo ngama joluocho ni ngama yudo matin ma chiemo mang'eny molo ngama yudo mang'eny wach ngama yudo matin chiemo pile to dhi gi mos ngama yudo mang'eny tame kako tin mane gima da wach ni rowere wetena Nelson ageno ni pod